ni church chalo kamano. Church pod nitie maler. Kamano. Ere kaka owinjo ndalo mag siasa kanisa owinjo bed ni chung'? Owinjo gitim nang'o mondo mi mbele kogik kacha to gibed e thuolo makare mar neno ni gin bende gigolo duondgi kaka owinjore? Ondik e Proverbs ni sama ji laro piny to gima thego ji en kura. Mano wach ma ji ong'e duto te. Gima onego timre maduong' maber ni gik moko onego ket e ler. Gima chandowa e piny Kenya ka momiyo bang' election tineno ka remo nyaka chwer, gik moko ipando e bwo mesa. Kata sani waneno ka jomoko pondo to gipondo e tipo njugu. Gipondo kama neno. Ka gikudo wigi ni wache moko, lakini ineno ka gik ma gitimo go giwuo ni ji ok negi, lakini wan kaka jodolo waneno gi kendo waneno gi ero ni jogi wuo ni gipondo e piny, lakini piny neno gi. Koro church onego chung'i adiera. Mano e gima pod abiro thoe ni church onego chung'i adiera. Whether kech ka ji dhi e piem nyaka nwang' ng'ama owina. Ka ng'ama owin is right, is better mondo church o anoint koyombo gi yo makare. Eka church ok oluongo gima rateng' ni rachar ma ng'ato ong'e ni adier gima otimo ni to ok ni kare to koro dewo wang'a. Koro gima awacho ahinya ni jotich Nyasaye wan jodolo onego wachung' e adiera. Whether ber, whether rach, but adiera onego luong ni adiera. Nikech ka wadagi chung' e adiera to ema medo wito piny Kenya. Kendo miyo piny Kenya medo donjo e mtaro kendo medo donjo e chuodho nikech joma onego wach adiera chalo gima opando adiera kendo dewo wang' ji. Kamano. Wathoro neno ka bende